Musainyane familiano wakwayo hochoma kende kendo hena kwayo ne derepe mag nyamburko nyakoronga jwang ne ntire moko kuom otema no chopo kae ng'ato wacho ni derepe ong'eni katidhi mos podi bro chopo. Kumachielo ni jaod bura Maimba Kasi East Babu Owino koro wuok kayanga mar sirogai mar Wiper Kalonzo Musyoka dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya yiero mag 2027. Babu lero ni Kalonzo notiyo matek siasa mag 2022 yiero mane ogai mar ODM Raila Amolo Odinga manye kom tend Kenya. Kakore to Kalonzo to koro chal kama sero moko kuom jotelo mondo mi odonje duond bura mar Wiper Patriotic Front kaka hokanga Mario Dotelo yiero mabiro. Jotelogo ne owuoyo kinde romo kod moko kuom jopuonjre mag mbalariany ma pacho kae log tich mar Wiper mantie Karen. One time. Hebu tusimame tuweke one time. In 2027 Kalonzo ametosha jatosha. Kama alikuwa Azimio, Kalonzo alikuwa mzuri. Saizi kama Kalonzo ako opposition, sasa Kalonzo ni mbaya. Kalonzo amekosa nini so far? Amekosa nini so far? Ati tukisema pia Kalonzo tosha, ati Babu ni mbaya. Mbaya what? Comrades, will you accept this? Ametosha jatosha. Kwa hivyo you must register as a voter so that we disappoint Ruto and appoint who? Let's continue. But I'm seeing a stampede out of Kenya kuisha. KK. They are going to run out. Wote tunawakaribisheni. How I wish Babu Owino, we are amending our party's constitution to make it like ODM. There will be a party leader. There will be 4 deputy party leaders. I would have wished to give Babu Owino 1 deputy party leadership. Because we must change it. Hatuna ubaya. But because akija saa hii atakusema by election in Embakasi East, even that we can face together. There's no problem. Samdamna hiyo. Governors mapacho ka omedo ke kod sirikal mamalo hewi sundo ni nyaka tima na kod yore mag mbui enyeo kata e-procurement.